ngima en mwandu. Odiechieng' machal kod ma higa ka higa piny ngima hingo weche mag dangni mag obwongo kata weche mag mental health. Emomiyo kaka Ramogi TV Penj Laktar ok wadong' chien mondo mi wago mbaka kotenore kod weche gi. Thor wach higa ni en ang'o? Kamoro amora ma intiere akwayi mondo mi bede machiegni winji ni thor wach en ang'o, to en ang'o gini ma dawa her mondo mi wawuoye mondo mi ngimani obed maber. Iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendowa ni e studio ka abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage kae to wadonje to kachiel kachiel kokwa ketho kinde. Machiegni Penj Laktar, wamor mar neni kendo. Erokamano Ruth. Nyinga Hilary Adala. Ne an ka juma mokadho to ne waloso kaka wanyalo jiwo del, but kawuono wadhi loso kaka wanyalo jiwo paro. To kane juma mokalo ne walose gik moko ang'wen, to nitie gik ma wadhi lose kendo kawuono. Na kane watieko program mogik no ne walose gik moko ang'wen. Ne walose jiwo del ama ringruok, walose jiwo paro, walose jiwo weche chuny, aito mogik nen riwruok kod oganda. So kawuono wadwa ang' wadonj weche mag jiwo paro. Yes. Weche mag jiwo paro kata mental health. Hilary, ipani ma entwak monego beni wabedo godo nikech ang'o? Nikech thothne jowacho ga ni tekni achiemo maber, tekna timo exercise, tekni tudruok na gi Nyasaye ber, spiritually in maber. Mulna karobongo ka matin kapok wadhi mabor. Karobongo ka adwa na chagni kod statistics mondi. E Africa wan kaka piny ma Kenya. Wan namba 4 e jok ma lead e weche mag mental health issues ama depression. Namba 4. Weche mag dangni mag paro. Yes. Namba 4 e Africa kose piny mangima. E Africa. Tiende ni ok wadhi maber kata matin. And then ne walose wach mag geng'o tuoche. En gimomiyo ineno ka asika lose wach geng'o tuoche en nikech e pinywa ma Kenya ka wan kod psychiatrists mana 120 kende kuom ji milion 50. To wan kod jomiluon clinical psychiatrists ama nurses magin almost less than 500. Koking'iyo population ma piny kod jok monego bed ni ng'iyo ama konyo ai weche mag gine mag parogo giten. Emomiyo ineno ka adich kod weche mag geng'o tuoche. Kik wachop kama koro chuno nwadhie dakteche ma tijgi en making sure ni ama psychiatrists because giten. King'iyo kata Nairobi ka ogichop 50. Kidhi e pinywa e thurwa Nyanza gin almost 5 to 10. Koro nego bed ni wang'iyo kaka wanyalo geng'o tuoche mag paro. Yes. Kamwacho na hapa ni anyalo yie kodi nikech seche ma iwe ma tuo dhi odonjo tiyudo ni kata thiedhe nyalo bedo matek. Kaito bende nitiere tuoche moko ma kosedonjo mondo mi bi thiedhe ma ngimani odog kaka nen ka nyalo bedo matek mokalo. Moko bende nyalo dhi kodi ma samoro keth ngimani, to kapono ni nyalo geng'e to samoro ok nyal chopo kama koro idwaro mondo mi imanye thieth kod weche ma kamago. Omiyo kanyo to an bende asiri watem matek wago campaign motegno mondo mi wageng' tuoche kama wanyalo geng'o. Ere kaka wanyalo jiwo obwongo, ere kaka wanyalo jiwo paro. Kaki winjo no ne wang'iyo jiwo del, kawuono wang'iyo jiwo paro. Twak mari Hilary. Wanya jiwo paro yore mang'eny. Mokwongo juma mokalo ne waloso exercise. Ne waloso mazoezi. Mano konyo e jiwo paro nikech nitie hormones ariyo mane walose. To ne walose matut. Ne hormone achiel iluongo ni serotonin, to moro ne iluongo ni dopamine. Seche ma itimo mazoezi cha to dendi produce ama activate serotonin kod dopamine makonyo e paro. Okay? Then mar ariyo, chiemo mwachamo. Chiemo mwachamo nitie chiemo mabeyo kod paro, nitie alode. Then nitie gik moko ka tong', gweno, mago chiemo mabe konyo e jiwo obwongo. To gin kod nutrients makonyo e jiwo mano. Then mar adek nitie bedo kod oganda ama joma
jomo surround i jomoteni jomantiere machiegni kodi. Yes, jomoteni nikech seche moko inyalo yudo ka nitie gik machando pachi to nitie ng'among'e kaka nyalo konyi e paro. Kin kendi tipa mana ni in kendi ema in kod shida no. Lakini kibet kod jomoko e oganda tiwinjo iyudo konyruok nikech nitie jomose kadhe to ne ging'e kaka ne ginyalo golre gik kamago. Kendo moro nindo. Seche mi nindo cha nitie hormone mane walose miluongo ni melatonin. Melatonin tije en seche mi nindo cha to dendi dhiga e reset. Kata sime in godo ni. Ko kibet kod ndalo 3-4 kapok isime tinyalo neno ni seche moko operation mare bedo slow, odok mos nikech operating system mare ong'iyo ni seche moko nyaki switch off. Seche miduoke after switching en off no tiyudo ka koro kendo operation mare duoga kare. Mane gima nindo tumo no buongowa. Seche mi nindo cha to dendi medo golo gimiluongo serotonin no to mi reset ma kichieo tichieo ka ngima ichieo ki fresh inyalo dhi mbele kod kigeni. Yes, mage gik moko ang'wen mapar na nyalo lose kaka onyalo jiwo paro. Yes. Mana kaka iwinjo no en jiwo paro, weche mag mental health kata weche mag bedo kod paro ma okwe maber, motegno maber, manyalo tiyo maber nikech kang obwongo weche tuoche mag paro sedonje to chandruok nyalo bedo mang'eny mokalo. Ok ibi tiyo yo makare, seche moko itiyo yo makare, ngimani ok bi dhi maber, nyithindo ok bi dhi e skul kod weche makamago. Omiyo kamonego beni warito gi pek mokalo en obwongo, en paro, mondo kik wabed kod tuoche mag paro. Iwinjo ni lakteche mag paro bende tin mokalo Kenya ka. Koro mondo mi kiki chandri ni dwa manyo gi kuma gitineno geng kapok ochopo kama idwa ni mondo mi ine laktar. Hilary, adwa ni mondo mi wachak aneno picha moro ka okang'eyo gima ni dwa ni wapuonjre kod picha ni kata kama ni biro nyisowa mondo mi koka wadonjane kaka wanyalo jiwo paro. Iwachi ni wantiere kod weche mag chiemo, wantiere kacha kod weche mag tudruok gi oganda, wantiere kacha kod weche mag kaka idak, weche mag yweyo kachiel kod nindo kod gik makamago. Wadhi e picha ni mondi ka wadhi nyime. Okay, kwa wadhi e picha ni inyalo chunga Hilary. Onyalo chunga. So kwa ng'iyo picha ni nitie gik moko ariyo madwa ni wamak wiwa kik wil. To nitie part mar obwongo miluongo ni amygdala ni to nitie part mar obwongo miluongo ni prefrontal cortex. So seche ma in kod stress cha to mae part mar obwongo ni mabedo activated. To most of the time seche ma obwongo ni obedo activated seche ma stress biro cha to nitie gimiluongo ni stress response. Stress response en ni obwongo ni the first function mo onego beno to me dendi ka en protecting in. Yeah, onego beno protecti. So protection obiro en priority mokwongo before gik moko duto minyalo mag paro idwa gerori anything midwa timo. The first thing nyaki bed safe mondi. Kin safe to koro wanyalo paro gik moko. So gima timre en ni seche ma stress to maki to amygdala ni block ogeng'o paro from okinyal paro gik mang'eny, paro mana kaka inyalo protect yourself. Iwinjo? Koro seche mang'eny seche ma wan gi stress cha tu iyudo ka okinyal function kako onego bed ni function nikech amygdala takes over. To ko take over to koro ok wanyal paro beyond that. So stress response ni kod gik moko adek. Iluongo ni the 3 Fs. The 3 Fs nitie fight, nitie flight, to nitie freeze. Apa ni Ruth isewinjo mago. Seche min kod stress to gik moko adek. Thoth ne awinjo ga fight, flight, freeze ka unadwa ni mondo minyiso wach mar freeze be. Wachak gi ariyo gi. Tiende ni fight seche ma koro yudre shida cha. To iyudo ka en gima inyalo gorigo, then you fight. Ikori mar gori. Then dendi bo respond to mano. Then tie flight tiende ni koro iringi. Magi ma koro okinyal rigo koro gima the only thing modong ni iringi. Koro mar adek cha miluongo ni freeze. Freeze tiende ni ikiani ringi, tikiani igori, ina kanyo. Ikwamo. So gima timre ga seche ma stress response no timre en gani teko duto and resources duto mag del biro kanyo. Koro yudo ka immune system mari
ama system mageng'o tuoche e dendi rateke mag del energy no ok dhi kuno energy no biro mane amigdala ka mondo iwoge shida manie sechego mondi koro yudo ka ko persist ama ko shida ni omedo bede for a longer time to yudo ka iyudo gimiluongo na adrenaline fatigue to adrenaline fatigue no ema koro kelo tuoche kod depression akiaki iyuda maler kanyo ayude maler mokalo kidageno ni nyikwara munge jong bende yude maler mokalo ni seche ma intiere kod dangni mar paro mang'eny kata intiere kod stress mang'eny nitiere kaka obwongo ni timo gik moko adek onyalo dwaro mondo fight odwaro mondo mi fight kata fight flight or freeze tiende ni mokwongo o protecti kaka dhano maka ponono ni idonjo kama koro if fight to dendi kore mar dhao kati yes, nuwon ikori mar dhao to katek tidwa ni mondo miringi iya kanyo koro pachi te obwongo ni te mi focus mar kaka inyalo ringo mondo mi wuog e chandruok kata mar obwongo ma intiere godo to machielo en freeze tende ni ina kanyo stress nyogo inya ng'inga pachi odhi ahinya makoro giminyalo timo onge ikiani ringi ikiani gori ina kanyo ponono ni stress ni odhi aminga iwinjo ka Hillary leronwa kacha ni koro kuonde mamoko mag del koro owe kendo jwang nikech maino te odhi obwongo mondo mi fight flight kata freeze teni ka en weche mageng'o tuoche koro tuoche nyalo donjo kuomi mayot emomiyo wacho ni ka stress omako ng'ata minga to koro tuoche chako donjo kuomi mang'eny mopogore nikech stress chande yes aneno ka intiere kod wach moro kapok adhi e chapter machielo e wachni kinyalo paro juma mokadho ne waloso hormone miluongo ni cortisol iparo so cortisol ni seche ma koro stress omakino to koro adrenaline cha korume dendi to cortisol ema koro take over koro cortisol komedre dendi to walose environment miluongo na acidic environment mane wacho na acidic environment no kudni ohero to kanye kama kudni makelo ama kute makelo tuoche donje del e gimomiyo koro seche min stress to tuoche mamel biro dendi king'iyo kata joma ng'eny joma tuo mane subtle 80% ama atamalo 80 gin stress related to kanye kama tuoche gidonje del seche ma cortisol chando idho to koro kudni koro yudo kama ginya kama benegi yes moro wanyalo bulane ang'wa make maka gi kanyo wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime wachake gi kanyo ni kare ka ponono ni weyo madendi ochamo stress mang'eny to kori expose dendi mokalo ichal ng'at moyawo rot moro ka moro to rangach iwe nono koro tuoche biro donja tuoche mopogore ngimani kethore aketha ne gimoro matin ma samoro ni nyalo control kata ni nyalo geng'o kidieny mar ariyo gin tuoche mage mathoro donjo kuom ng'ato ka entiere kod stress yore mag chiemo kaka ne Hillary wacho ka gin ang'o gini minyalo chamo mondo mi otego obwongo ni oteg pachi kachiel kod moko mathoth e kidieny mar ariyo kikisudi nikasikia wameni waste nilikuwa nauliza kitu yote imejaa talent na mnanipe segment ya 2 minutes mnani waste kumbe 2 minutes is long in radio. Ooh. And then I received another group of women who were sharing in the same pain. They were like, oh my God, I just lost my baby. I lost my baby. My sister, my friend has lost a baby. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako rini kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro atelo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mane. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afia 1 kg, 270 down to 250. Nip Nap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Nyaki ket bugegi mag ohala in order. Nikech ing'e na awaro pesa machalo kama, tauso kama, tudong kama, tachulo jotich kama, to rent be en kama. E chuny Homa Bay County, lokruok moro maduong' timore. Nuwawacho ni genowa. Nyithindo som kama ler ni mano genowa. Ondoa Kaunda Initiative oken mana chenro. En okang' miketo mar loko kit somo ne tieng' mabiro. We needed to have a rapid results initiative to do classrooms for our children. And this is what we call the Ondoa Kaunda classrooms. E botelo mar Governor ma Homa Bay County, Honorable Gladys Wanga. Chenro no kelo kanyakla ji, jotelo mag gwenge, jonyuol, kod jopuonj. Local. Materials. Local. Sama chieng' podhe odiochieng' machielo, e dala ma Homa Bay, geno mar bedo gi ngima maber kinde mabiro nenore maler e wang' nyithinde. This team has done a very good job. They have used their resources well. The Ondoa Kaunda Initiative, Tich Ang'wen, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Wakwaro were bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kanya odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo.
ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, weche mag jiwo paro, rit pachi, rito bongoni, rite kaka inyalo rite mondo mi kik tuoche mag dangni mag paro donje, nikech onyalo yawo rangach ne weche mang'eny mokalo. Ne wang'iyo kacha tuoche mathoro donje del kotenore kod weche mag paro, kata kapono ni pachi ok irito yo makare. Thothne githoro bedo tuoche mag Hillary. Wan gi tuoche mopogre opogre, to mokwongo wachak gi depression. Iluongo clinical depression. Mano ibedo diagnosed, pachi koro ok ti kaka onego bed notiyo. Stress ma ng'ama nigi depression en kod stress ma okadho kuma oparo no ok onyal wuok e bur mentiere no. To iyudo ka koro ochopo kama koro ngima koro ok bene kata matin. Onge gima onyalo winjo, ok one ber kata matin e ngima. Mane mali tu wan kod joma koro ineno weche mag derruok sani ng'eny, nikech ochopo kama koro en ochopo giko. Then mar ariyo wan gi gimiluongo ni PTSD. PTSD tiende ni iromo gi akia kaka inyalo explain na PTSD gi dholuo. PTSD inyalo yudo PTSD, post-traumatic stress disorder. Yes. Inyalo temo lero nwago gi dholuo gima otimo kata kako timo ng'ato mondo mi oganda wonge ni nyaka bed ni ma e gima Hillary wuoye. Mana kilere mana matin. Okay, PTSD tiende ni inya romo kod gima maybe gimo kaka tho ama accident ma pachi kick process ama pachi odonge pachi kata ka gino okalo, but bang ndalo mang'eny gino duogo ga ka gima nyotumre ni nyoro, mano iluongo ni PTSD. Yeah. Kendo nitie mar adek nitie tuo ma sani ng'eny kod nyaka nyithindo matindo iluongo ni ADHD. ADHD tiende ni attention deficit. Koro gima timre yudo ka nyathi ok onyal timo gimoro achiel for a long time. Otimo matin to concentration pache wuoke. Kotimo matin to pache wuoke kendo odonje gimoro kendo mopogre. Ok onyal focus e gimoro achiel. To gino sani ng'eny especially kod nyithindo nyaka matindo en kod kaka ingen ndalo opogre kaka ndalo machon ne nitie kaka ne wadongo. Nitie kaka ne wadongo as a community. Ndalo machon cha ni yudo ka nyathi en nyathi oganda te. Sani tek kiyudo kata ka nyathi ni jirani yudo ka timo makosa ok inyali ene no ochwad ni nyathi. Koro sani be nitie gik mang'eny mwatimo, nyithindo wamigi freedom mang'eny. Nyithindo dak ma ka tuge tablets, nyithindo ok tuge oko. Ndalo machon nyithindo ne tuge oko, duogo e odhiambo ko ol. Sani yudo ka movement mar gitin. Yes. Mage tuoche mang'eny mabiro kod mental health kod koso exercising. Yes. Wanted kod picha ka weche mag mental health. Aneno kacha problem, waneno kacha tuoche kaka nise wachonwa ka. Iwacho kacha ni achiel kuom tuoche mathoro biro kotenore kod weche mag dangni mag paro en depression. Kaito weche mag ni ji tindo concentrate gimoro paro, wuoke gimoro mapiyo piyo, nikech kaka jodak olokore. Aneno kacha weche mag anxiety, weche mag kuyo ne mulonwa kacha ni ng'ato gima more piny ni onge. Yang ne ng'ato dhi gik moko koro chwanya weche mag stress bende aneno kacha. En Penj Laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu, weche mag jiwo paro. Gi kama wantiere no waboduogo kanyo bang'e matin, to kapok wachopo kanyo nikech mano odwa donjo iye matin, wadwa ni mondo mi wang'e ni ere kaka wanyalo jiwo paro kotenore kod weche mag chiemo.
Hilary nomulonwa kacha ni nitiere chiemo ma kichamo tangno mi ijiw paro kuom ranyisi na winjo kumulo weche mag tong' na kachiel kod gik mopogore opogore mulna chiemo gi Hilary. Kuom chiemo ka waloso awacho proteins to walose tong', walose chak, ilong dairy products. Koro tiende ni chiemo mwachamo gi gin kod nutrients mopogre to gin nutrients adek madwa nwa losi. Nitie magnesium, nitie calcium kod zinc. So chiema man kod nutrients adek go konyo e gimilongo ni mental health. To alode greens gin kod magnesium mang'eny. So magnesium konyo e konyo kod weche mental health. Yes. Thothne winjo ka ji wacho ga ni samoro gik moko kaka chak ok ber ahinya, gik moko kaka tong' ok ber ahinya, to owuon ni wacho kacha ni ka gigi konyo mokale weche mag obwongo. Onego bed ni ji chamo gi nang'o? Mana matin koso onego bed ni ji timo nang'o, Hilary? Ichame mana matin. Ing'en kichamo mang'eny gimo ka ng'eny e dendi to koro ok ber, but inyalo chamo tong' diriyo didek e wik ok rach e juma. Chak bende ber, chak kata kimadhe to ing'en joma ng'eny kod issues kod chak, nitie joma kod gimiluongo ni lactose intolerant. But kok in lactose intolerant, chak no ber because en kod calcium. Calcium no konyo gik mang'eny, yore mang'eny, choke, yes, apart from obwongo kende okonyo e yore mang'eny. Ilero nwa godo maber mokalo kendo aduoko erokamano. Iwinjo gigo monego bed ni chamo, itema matek. Ikiwach ni chak mar nyithindo kende, kata kaka ng'ama ng'ongo inyalo ga madho chak, ber gi obwongo. Inyalo ga chamo tong', ber gi obwongo. Inyalo kopogre kod chak, tong', dairy products ber mokalo kod obwongo. Kikiwach ni oyo tinde an nasechamo gigi kapod atin, nyithinde ma mondo mi ocham, kata in bende ikuongi ritori, mirit mental health ni eka ibro bedo kod teko kachiel kod paro makare mar rito nyithindegi. Tudruok mane mantiere e kind mental health kod physical health? Okay, tudruok mane kind mental health, physical health. Tiende ni be rito obwongo kachiel kod ringruok. Yes. So obwongo kod del nitie gimiluongo ni mind body connection. Mind body connection tiende ni riwruok mar del kod paro. To gima riwo obwongo ni kod dendi iluongo ni the nervous system. So the nervous system ni kod gik mewacho go miluongo ni hormones go. Hormones go ema timang'o, ema miyo del kod paro o connect. So exercise ama nitie gimiluongo ni adrenaline. Adrenaline, seche ma koro adrenaline oidhe dendi, tiende ni chunyi koro heartbeat mari gwecho matek. To gwecho matek in preparation ma dhiro remo e fuondeni, eka koro movement obede. Koro ka pachi seche ma koro iwinjo ka pachi ok ni kare, to koro adrenaline no iyudo ka ok owuog e yo monego bed nowuok, ok owuog enough monego bed ni konyo e body movement. E gimomiyo iyudo ka ng'at man kod depression iyudo ka seche mang'eny kata achunga e kitanda bedo ne matek. Iyudo ka gi pache odwa notim kamano, lakini connection onge between pache kod dende, because koro onge adrenaline enough manyalo dhi e fuondene ma koro nyalo miyo otim ang'ono, otim kaka pache dwaro no, because connection no koro lal. Ema timore ga ma iwinjo kidwa ni mondo mitim to del odagi. Del odagi tiende ni tudruok e kind obwongo gi del ok dhi maber nikech adrenaline miwacho ni ok gol e yo makare. Yes. Bende wanyalo bedo kod kes, Hilary, ma ringruok ber to obwongo nitiere kod dangni mar paro. Ringruok to ber abere timo exercise, to obwongo to nitiere kod chandruok, kata obwongo ber to ringruok nitiere kod chandruok. Wanyalo ga bedo kod cases aina go, to thothne kang'o motimore? Cases go nitie seche moko depression nyalo kelogi. To nitie jok mane yudo ka noseng'iyo kod exercise. Koro yudo ka mano ni anie rembe. Koro kata seche men gi depression cha, tuyudo ka pod timo mazoezi no, owinjo maber. Owinjo ka serotonin mare kod dopamine mare oidho. To koro pod owinjo dhi konye in a way, because kata yien mang'eny mitiyogo kata
e chiedho depression go ng'eny gin kod dopamine kod serotonin. Koro gima gitimo e del ka en ni gidhiga mana activate dopamine kod serotonin mane del ka. Yes. Ogichal kifungu madhi to yawo kata madhi to tuge mondo mi oti ka kodwa ni mondo mi oti. Kata kama ni wachonaga ni yedhe gi bende bedo ga kod side effects Hilary. Maka ber mana gima ni wacho chari watem mondo mi kik wachop kama ng'ato dwa tiye gi yath itemane mondo mi ikwongi rit dendi monde. Yes, mano kirito dendi to koro yudo ka dopamine kod serotonin mane dendi tiyo kako onego bed ni tiyo e fuondeni duto e dendi to gikelo connection e kind pachi to kod del to mano miyo kori function kako onego bed ni dendi function. Yes. Wadwa ni mondo wang'e ne risk factors ma kata gigo manyalo chwalo ng'ato mondo obed kod chandruoge mag obwongo kata paro ma ok kara ahinya. Risk factors koro gin lack of exercise kake wacho no. Chiemo king'iyo pinje madongo kaka America iyudo ka chiemo ma gichamo mostly gin GMOs ama genetically modified. Chiemo ma genetically modified ng'eny gi ok nigi nutrients man gi magnesium no kod calcium to kod zinc makonyo wechego. Koro chiemo is very important kanyo. Then koso nindo. Kikoso nindo to nitie hormone miluongo ni melatonin. Melatonin eme walose wacho ni en tije en repair of muscles, ogolo boche e del and all that. Koro seche ma ok nind moromo to melatonin bende dendi ok produce moromo. So nindo no bende en very important ge paro. Then alcohol and drug abuse ama kongo kod drugs bende duoko kelo risk factors because giduoko melatonin go piny, giduoko in general gi affect hormones in del. Yeah. Then kiriwri kod oganda be kina ina ng'ama bet ga kende seche duto to pachi yudo ka wil seche te to mano ok konyi. Then seche moko yudo ka ntie moro mani oganda ntie mental health issues ni mawuok e anyuola. Mano there's nothing much minyalo timo mano. So giminyalo mana timo ni chiemo maber, itim mazoezi. Yes, bed kod ji, bed kind ji, gik makamano. Yes. Erokamano ahinya. En Penj Laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Bang' dakika matin waduogo e kidieny mogik. Wadwa ni mondo wang'e ne gik mopogore opogore nikech dwe mar 10 kama bende e dwe ma ing'ioga weche mag tuoche mag kansa. Wabong'e ne chandruoge ma jogo mantiere kod kansa kata mantiere kod jotuo man gi kansa kod weche mag jiwo obwongo, tudruok mane manyalo bede mondo mi kwe obede. Kopogore kod mano ka waduogo to iwinjo ka Hilary omulo kacha weche mag nindo. Ne wadwa mulo wach mar nindo e chenro mokalo to nok watieke. Moro wanyalo mule matiro miyo kidieny mar 3 ni kik bai. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Moranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima Ngeso ka Ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake.
E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Président Benjamin Mukeba. Juma ne nyapora moga jwange chenro mar tiedero wawuoye jaduong' Josak Nyokalongo mabende en band leader mar band maduong' miluongo ni Zaiko Langa Langa. Gisegolo thum kaka system ya benda Dede nitiere kanyo. Tumbe madongo dongo ora ng'eni ngima gichal nade ne gichako kure to gisechopo kure sama wawuoye ni. Owacho mane tiedero ka. Pink design Martani. See you there. Rosemary Ogonya, Dimondi Yud Wenda ni kaka sikiza kodni, Dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Uparie ni ya Ramogi TV en audio werdu tote. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi a local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River. Apisas mag piny owacho notelo ne jo Kenya nyasi ma mazingira day e gwenge mopogore opogore kawuono.
it is time to prioritize mental health in the workplace. And this reflects the pivotal role of workplaces in shaping the mental health of the population. Weg tije ojiw mondo bede opara manyime rito ngima ma jotijegi e kinde midhialo odiochieng' bedo makare e obwongo. Uru madokong' e bache gotieno goe uru bakni gi monde uru gotieno. Emomiyo ineno ka mon sani tinde gin mipango wakando mang'eny. Jodak ma Mombasa obago nyasi marito kido kod timbe joluo maneno ni timbego ok olal kata ne joma odak oko. Seche ma wang'iyo weche mag jiwo paro, wang'iyo kata weche mag chiemo makare, en ang'o gini michamo, en ang'o mikete dendi, lifestyle ni chal nade, idak nade, nitiere gik moko makikete dendi to ang' nokel ni chandruok. Kuom ranyisi, Hilary wacho kacha ni kapo nono ni tiyo kod kong'o, weche mag ndawa, weche ma kamago nyalo kelo ni chandruok. Ok exercise, ang' nokel ni chandruok. Ok ibed gi oganda, thothne ina kendi, kata nyathi mosiko bedo isolated, ok obi bedo kod paro maber mokalo. Nyaka ang' iyude ni lokruok moro dhi bedo kaka pachi tiyo ma ang' nokel chandruok. Owacho kata weche mag nindo, wabo ng'iyo cycle moro ka mar nindo kaka nindo nego be ni bet kod gima timore e okang' kokang' mar nindo. Chendo ni en chendo mang'eny gi puonj mokalo. To kapok wachopo kar nindo kanyo, wang'iyo ni weche mag tuoche mag kansa kod tuoche mag obwongo. Nikech kaka dwe ma wantiere ni watimo awareness mopogore opogore. Tudna ariyo gi Hilary kod kaka ng'ato nyalo bedo gi kwe kata odoko ni en gi jatuo kata odoko ni otuo, kansa kod weche mag paro. Okay, kansa biro ga gi paro mang'eny. To kansa buogo ga ji. Kiwinja ni Ruth ibedo diagnosed in gi kansa, ok ibi bedo the same. To ok mana in kendi, nyaka jok moluori osiepeni family. Koro kansa biro ga kod paro mang'eny. Obiro gi stress. Koro seche ma kansa obiro gi stress no, tiyudo ka joma ng'eny man gi kansa bedo ga depression bende. Because nitie kaka seche ma buok oyudi cha, nitie cycle ma nyaki go through e kichop kama koro yude acceptance ma koro yen adiera koro gini nie denda ka, koro naga chak gora kode. Seche ma in denial phase ka, gima timrega en gani wadhige stress response cha. Kodhi stress response ma en 3Fs cha, gima timre ni gik moko monego beni dendi timo, energy mang'eny dhi adrenaline, energy mang'eny dhi mane paro. Koro yudo ka inyalo freeze. I-freeze seche mang'eny. Koro yudo ka immune system mari koro ok yud energy, dok piny. Ineno. Koro seche ma manotimre to koro tuoche medre nikech wamedo ang'ono, wamedo cortisol. Stress kelo cortisol cha. Koro yudo ga kaka napimo juma mokalo. Cortisol kod serotonin kod wawach ni ma serotonin kod dopamine. Seche ma dopamine gi serotonin dhi malo, to cortisol dok piny. Seche min kod stress chama ok itim mazoezi to kichiem maber, ok iriwri kod oganda, to gima timre ni cortisol dhi malo. Seche ma cortisol odhi malo to dopamine kod serotonin dok piny. To seche ma koro cortisol ni malo ni, dendi koro en acidic. Ka dendi en acidic to koro kute mag kansa go koro seche go koro gibedo very active. Mane connection mar cancer to kod mental health. To ma ok timre ne jatuo kende, mana kaka ni wacho Hilary, yudo ni kata jogo mantiere kod jatuo bende thoro bedo kod chandruok mang'eny nikech ok ing'eyo gima dhi timore. In kaka jago no ma olonye weche mag geng'o tuoche, mulna kaka jogo mantiere kod jotuo nyalo timo mondo mi gin bende kigibed kod stress mang'eny ma ang' no kelne gi chandruok, in gi jatuo kendo chandruok bende intiere godo, stress bende odonjo. Thothne nikech en gima koro juki nyaka imany kaka idil kode. Yes, en gima koro juki nyaka imany kaka idil kode. Gimokwongo monego bed ni timo, onego bed ni ulan. Dhiuru ng'en ni stage mane mondi. Kuseng'eyo stage ma untie, to koro uchako timo research. Because joma ng'eny, thoth joma ng'eny yudo ka cancer dhi chandogi because gikia gima kansa en. Koro okiano onego bed nochiemo nadi, okiano onego bed notimo mazoezi nadi, okiano onego bed notimo ang'ono mondo chunye okwe. Because seche ma koro osemaki no, the best thing unyalo timo kaka
familia umany gik manyalo kelo kwe manyalo kelo kwe ok mana kuom jatuo no kende but kuom un because tigi miluongo ni energy ma iseno seche moko ka ng'ato tuo tibiro kimori biro nitie energy mibiro go mami koro be uwinjo maber koro be koneno ka ube ukuya seche duto kubiro to obe koro ng'iya to neno na abendalo na koro ok ng'eny ka ng'iyo faces mag joma osaraunda gi it shows ni energy magin go already gise give up on an koro nego bed ni wamanyo kaka wanyalo manyo kwe e chunywa seche ma gigo duto timre to seche ma wan kod kwecha to stress wadok piny to dopamine wa kod serotonin dhi malo mano dhi medo protection e dendwa and then immune system marwa dhi bedo kare erokamano adwa ni mondo mang'e ka nga cycle no biro to wabro ng'iyane seche ma mano pok otimore wantiere kod erokamano nyapa pechwa wantiere kod cycle ni Hilary wadwa ni mondo mi wang'iyane kaito inyiswa gima timore okang' kokang' nikech ma en achiel kuom yore ma wanyalo konyo mondo mi obwongo obed maber paro obed maber kata kane gin stress ka gidog piny delo dhi reset factory setting mondo mi ichaka dak kendo maber ang'a timore okang' kokang' ka Hilary koro ma miluongo ni sleep cycle yes seche midhi nindo seche michako nindo cha wachako ga N1 kacha so N1 N2 iluongo ni light sleep mano pok inindo deep enindo mayot inindo tinyalo ng'e gima timore inyalo winjo pod gima timre then nitie gima iluongo ni deep sleep N3 kanyo and then nitie gima iluongo ni vivid dreaming mano kori ni inindo in very deep inindo koro cycles gi gima timre ga cycle achiel en ga 90 minutes daka 90 seche midhi nindo chato daka 90 my cycle matimre gigi timore e dakika 90 gi e dakika 90 daka 90 korumo kacha to kendo chako manyien to seche ma timre kamano to gimiluongo ni melatonin winjo gima walose melatonin cha ma timo reset ma dendi cha omedre koro tiende ni cycle ni komakre cycle ma achiel mar ariyo mar adek mar ang'wen mar abich ka gimakre continuously to melatonin mari dhi malo mohingo but seche mang'eny iyudo ka one kod sleep disruption emomiyo chieng' cha niwinjo ka loso seche maber kuom nindo the best time ma nindo in between saa 4 nyaka saa 11 and the reason of that en ni between that time disruptions kuom nindo tin tiende ni cycles gi boyudo ka koro giluore gimakre gite koro we get the maximum amount of the melatonin ma wayudo to kanye kama koro dendo wabedo kod reset koro kinindo let's say seche jomang'eny nindo nitie gima iluongo sleep quality to nitie gima iluongo sleep quantity sleep quality tiende ni quality ma sleep mari quantity en seche 8 donge wacho no nindo seche 8 but opogre kod kanindo saa 10 mokinyi nyaka saa 4 ama saa 5 modiechieng' pod en seche 8 gote dong but you can't hear disruptions mang'eny e diere ka koro cycles gi ok bed complete ok gilure koro mano yudo ka wan kod quantity but quality no to onge akia kiwinja thothne wawachoga ni gik moko kaka samoro lewni kata gik mitimo iwacho ni en quality kare ndo betiere gi quality gi quantity ok ni tek ni ninda onego be ni en quality sleep kata nindo ma quality en ka circles gi makore to gin circles adi ni wacho ni ang'wen kata abich tere ni ochako N1 N2 N3 ka en kanye Hilary vivid manilo kar kamindiko ka kamarating mano deep sleep yes ilo vivid dreaming mano koro in e chuny nindo mano in e chuny nindo ilo rapid eye movement mane mana dwaro rapid eye movement angatimore rapid eye movement ka in e chuny nindo ere kaka utudore kod rapid eye movement kendo seche ma in e chuny nindo no to kiloro wang'e kama nitie movement ma timrega e wang'e ge iye ilongo rapid eye movement odhi yudo ka movement no iloro wang'i yes lakini nitie kaka movement ng'enye ge iye milongo ni rapid eye movement mani ne level moro mopogre ma nindo
wantiere kod sleep disruptions kaka ni wacho cha gigo manyalo miyo ok ibed kod quality gi thothne gi thoro bedo ang'o tere kaka nyalo geng'o gi gimomiyo aketo maino ka nikech thothne ji ok kawga ka gima important kata gima ji onego bed ni ng'eyo maber ang'a nyalo ketho nindo to kod kaka onyalo ketho nindo modhi oketh pattern ni kata circle ni moko timre 4 kata 5 kaka dwarore. Koro nitie gimiluongo ni sleep routine. Onego bed ni ng'ato bet kod gimiluongo ni sleep routine. Sleep routine tiende ni onego bed ni ng'e seche midhi ninde. To kapok ing'e seche midhi ninde, nyaka ing'e mokwongo gimomiyo ne wacho kaka ok onego bed ni chiemo mang'eny, ok onego bed ni modho mang'eny. Kimodho pi mang'eny to bo disrupt, bo chuni ni bo chiew in between nindo ni ka idhi e short call. Mani disrupt ang'o cycle. Nindo moleo. Koro kichiew ibo yudo ka nitie disruption. Disruption en seche moko odiochieng' okinyi osechopo ko nitie light e room, nitie gik ma bo disrupted because koro onego bed ni wan kod gimiluongo sleep hygiene. Sleep hygiene tiende ni room maninde cha nitie temperature monego bed ne room no nitie darkness level monego bed ni mudho level monego bed no betie kaka wacho pi bende ok imodh mang'eny mondo kaka kik disrupt sleep no. Koro environment mi create ema mi ibedo kod quality sleep koro ok quantity. Ok wang'i seche ma koro no wang'iyo quality. Akia ki winja. Direct producer na wacho ni agomyo kauno Hillary wuoyo kuomi kar pattern kanyo okonego bed ni ng'ato ninda saa asaya to chiewo saa asaya ni samoro ni nindo saa 4 tichiewo saa 9 otieno kod weche makamago disruptions mani wacho ka. Sleep hygiene seche macho ni sleep hygiene tiende ni alwora mar kama ininde chal nade, awinjo kimulo mudho, ere kaka mudho dhi affect nindo nikech nitie jomoko madwaga ni onind gi taya kata taya liel. Okay, mudho nitie production ma melatonin en based on mudho. Iwinjo? So dendin kod cycle ma seche mag otieno kochopo ti nindo, iwinjo nindo dong. Ki travel, kise ga bedo ki travel pinje maoko, se kuonde ma time zone opogre. Yudo ka ichopo kama ni dhie ma maybe seche owere kod maybe around seche aboro. Kidhi kacha ti yudo ka seche moko godiochieng', iwinjo ka nindo hingi. Dong. To seche moko kochopo gotieno, especially week mokwongo no, iwinjo ka ineno in alert. Nikech nitie gimiluongo ne sleep cycle no, nitie kaka dendi bedo ga alerted, system no bedo ga otiga kod mudho. Light ema miga koro melatonin. Seche ma melatonin production oidho, to koro iwinjo ka koro idwa nindo. Iwinjo? Koro cycles gi gima kelo watch quality cha. And ki disrupt to melatonin level cha kendo dok piny. Kendo wachako manyien. Ineno? Melatonin the highest level mochope e koro ber ma kanye yudo benefits duto mag nindo seche ma melatonin level odhi malo continuously. But ki disrupte to seche michako nindo cha to kendo chako mana piny ka kendo wachako kendo manyien. Wachako manyien kendo. Apa ni winja kanyo. Apa no negati sleep pattern na anowuon nikech mane na chiel kuom gigo miwacho ni nyalo miyo ng'ato bedo kod paro moko jiwore ahinya. Inindo sadi, ichiewo sadi, kama ininde chal nade, seche ma inindo kisechamo ang'o gini, isemadho ang'o gini, gigo mabro ketho nindo ni tem mateka mondo mi kik ibed godo machiegni. Kata kihero chai, kaka moko kuom ohero chai, kik imadh chai ahinya kapok idhi nindo, kik imodh pi mang'eny, ang' no chuni mondo bi ichiew kato ang' dhi ketho pattern cha ma ok onego bed ni kethore. Adwokero kamano makende. Wach mogik minyalo weyo godo kotenre kod weche mag jiwo paro e World Mental Health Day kaka kawuono en ang'o? Gima nyalo wacho kendo, abo medo kendo jiwo wach sirkal kod wach county. Gimed jiwo wach preventive healthcare ama geng'o tuoche. Nikech chiedho tuoche is very expensive. It's expensive in two ways. It's expensive pesa mawatigo, kendo it's expensive we lose gimilo on human resource. To human resource no walale in two ways. Nitie ng'ama gini affect directly to kod joko ma surround ng'ani. Gini affect gigite. Yudo kakoro ok gi function kako nego ben gi function kata e tije gi.
ka wawach example Ruth nin kod jatu ng'en kati bire tich kato pachi okokwe pachi chunyi kod pachi okokwe yudo ka koro okichiwri kaka ni chiwri ndalo mane gik moko dhi maber koro mano gima nyalo kwayo ni sirkal or put a lot of measures on preventive healthcare and gima is very non-existent and gima joma ng'eny kia to okanyal blame sirkal because joma koro gimi tije monego bed ni ng'iyo gigi gikia gigi gin counties nyaka mashinani piny yes gichaka from mashinani ka gidhi malo yes amor kenda doko nyero kamano makende Hilary ponono ni ngato dwa tudore kodi samoro ntiere gimodwa ni mondo mi openji ntiere ka kodwa ni mondo mi konye weche mag mental health gi inyalo yudi kanye kata inyalo yudi nango kaka na wacho ane ji milongo na Hayat Fitness inyalo manyowa Instagram ilongo na Hayat Fitness then number wa ma sim inyalo manye number ma sim 0723 866 825 mano kimanya ti yuda direct yes mano kimanya wanyalo nuoyo number number no kenda nuoyo en 0723 866 825 yes ero kama na nyawach maduong ni warita paro tematek nikech ka ang paro se wuore to del duto te ang no wuore ere kaka inyalo jiwo paro ere kaka chiemo gik mage mimadho bende itiere kod ji e alwora ni bende nindo maber bende exercise iketo kongo kata ndawa kata gik mamoko e system ni ma ang no ketha kaka pachi chal minyalo genga ne Hilary ero kama no makende asante sana ne director na ero kama na Nyalinzi ne producer na Pape Chokoth Nyameja ero kama na enya maduong moloyo in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka to beda gino madhi loko ngima wane jogo picha mawa wantiere kod gi studio ka awacho ni ero kamano ani longane Ruth Otieno oriti masani